Kawadhi nyime ni kambi timo nonro mar Infotrak ochiwo lipot margi ewi kaka kaunti osebedo katiyo e pacho ka. Kaluwore gi nonro manotim chakre dwe mar 10 nyaka 12 higa mokalo, kauntis makaluo osegoyo okang' maduong' e tayo chenro maggi. Kaunti ma Homabay owuok namba 3 kuom kauntis duto gi 51%, kendo fwenyore ni osegoyo okang' ahinya to e sectors mag somo, thieth, bero chenro mag tuke, kido kod timbe kaachiel kod alwora. Koloso, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, moyangi kaka gavana matiyo matek moloyo, owacho ni giseketo kenge makare mag chwalo dongruok ahinya to chugo yore makonyo medo suru ne kaunti kod kao pach jopiny kinde ka kinde. They have taken the notion that that project, even if it was called first round governor's name project, was done not with the personal funds of that governor. It's a county government project, and therefore when you look at it that way and you actually endeavor to complete it, it accrues the benefits through. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, the medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers.